Jalekweth jood bura manok e od bura Millie Odhiambo onyiso jood bura mag ODM ni osir paro mathicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e apisi. Millie wacho ni odhi lego kweth jood bura manok mondo mi osir lwedo parono ma igeno ni idhi chwal e od bura odiochieng'no makiny. En owuon oyango ni oseketo sei e parono mondo ne chwalo chenrono e od bura ne osire kod Women Rep ma Homabay Gladys Osogo. All of you to get the war. Wan kaka jo ODM okwane e sirikal. Wan jo ODM. Nyocho kwawa ni mondo wakony sirikand cha mwamigi expert. Omiyo nywa miyo jowuotwa madongo kaka Mbadi gi Wandai gi jo Ogede go Paranya. Koro konyo sirikal. To ok wach ni mano wan sirikal. Wan ODM kata gin nyocho nendo ka gitimo their party meeting. ODM ne onge. Na gin mana ken gigedo nyocho girwako ratong. Wambe kwa biro to wan ma ODM to warwako mana orange. Omiyo gima dwa wacho ni ok wadonje od ng'ato, bok wadwa ng'eyo lwenjgi, bok wadwa makore gi weche lwenygi. Omiyo osiepewa, gi wetewa, gi jo Kenya wa ma Central nyocho kwawa ni kik wamul got. Ma wan kaka jo ODM mabe chunygi ler moko hero lweny. Nyocho wacho ni wan ok wamul got. To nyoro ka winjo to asewinjo wabunge ariyo. Masani ka piny koro dhiero wangi to koro igwera e wadagi. Omiana wacho kaka chief whip ni kigwera Raila Amolo Odinga to koro agonyo ji kaka party marwa ni koro ndikuru gino mondo koro gole nikech ka koro yawo kodwa lweny wambe koro nyakwa gore. Ka paro nu ung'e maber ni ombuchwa ne waywa kaka jo ODM ni nokwal. To gimo kwalo ok dhi maber kamore gorruok maneno ni. Pacha nyisa ni kamore gorruok ni. Omiyo gik moko ruogore tudore to tuomore Kenya Kwanza manifesto botamore to tek toya to wan kaka leaders nyakwa fulfill our mandate. Omiyo gorruok gino to gilosi mano advice mara ma is very honest. To ka leaders nyalo divert taxpayers money ni koro gigo siasa okiti to kang makende nyaka koro kaw. Omiyo samo bire floor of the house we shall be well guided.